TN Luo Trending Mission. Yeah, thank you so much. Welcome to the show of today. As I told you when we were beginning, it's Omari as usual, and today I have a guy here by the name David. He's going to tell you the name that he's using, or then as we can say, maybe the stage name. David. Mokwongo adwani kuongi ka uthuolo ni endi mos jogi ikon gi ni luongi ni ngawa gi kuongi ng'eyi. Aneno ka wan gi comment moro ka endo. Okay. Thank you so much for those people that are on TikTok. We love you so much. But tuko hapa Facebook. Yes. Yes. No. Ni bedi we yandeo. Gawaro riche wono bedi go rika go betni. Okay. Ba koro bet. Koro enya kono joge ni ili luonge ni ngawa. Okay. Aninga mane ID. Yes. Ni David Ochieng. David Ochieng. Yes. Okay. Nuka chudio lord na oro lislinga beach moro. To mane mayoro? Mane mayoro. David Ochieng. Okay. Kasto nyingi manyingi koro. Nyinga magombo na tigo. Makori luongo ne stage name King B. Okay. Koro King B sani ni endi dango wach ni ngama jathum koso ngama ere kaka inya describe yourself gi sani? Okay. Myself. Okanyalo wacho ni ajathum gi sani pok adonjo industry dhano neno. Ina pardi bongo manang'eya ika kore kwa romo for the very first time. For the first time, but inge nyinga tingena jagem. Yes. Okay. I don't industry from you. Koro gisani ang'oma chunyi winjo kagombo e industry ka wan gi bedo wan gi comedian, wan gi musician, wan gi instrumentalist. Koro ere kimidwa ni donje e field. I want to be a musician. Artist. Okay. An artist. Be sete monde ke thumbe moko? Yes, of course. Okay, na chiel. Gole ma poki golo koso gisegolo gibe. Poka golo. Poki golo from kata chiel. Okay. Nyakora mbogi, ing'at man kanyo no endo wadona kae we mondo warwaki mokwongo kwa hamu ya pili. Mokwongo ne network chandowa kendo hivi karibuni wadwa manyo wifi moro ma stable, wifi marach makwase moko gimoro tok ng'ade. Kejwan kae ndi nya Sayun neneka. Nya Sayun orito mo neno makolwe. Jo TikTok ne bathe koye chendo, jo TikTok urito magirite. Aya, jo YouTube ne watch the other side. Jo YouTube urito moko neno gimoro. And that is so bad. Next time I want us to have a very stable Wi-Fi that when we have something to address, then it is very stable. Koro nyathini waromo go Nairobi ka adwano kongo ler nus toche no kende kore kana dhi adonji baba. Yes. Gisani adwa ni kon joge ni en ang'o mono keli Nairobi ka to gino be yudo. Gino rach na an personally gino rach na and I'll address it. Koro kongi go sitochi kore ka wach mare. Okay, Omari. Okabi wacho mang'eny about it. Ani mio abeda brief on it. Okay, Nairobi kae. Chopo tarika 1. Full day. Okabira na biro to na biro ir ng'ato. Na wuok ngedala. Ibiro ir ng'ato to ng'ama biro ire no. Oluoka. To kaka no luoka. No, mugile no. Bwana we uru luoko nyeki ng'ama ng'ani kiny bwana. Sana artist. Okinya ubedo artist. Tiluoko artist wadu madonje fail. Ineno koponi in committed kata maybe yonge kake dhirwake wacho ni ajothurwa kata ng'ane tem relax. I'll tell you when to come. Yes. But don't bring somebody cast it down it down. That thing is so bad. Wewe gino rach na bwana ing'ama neno gini bwana gini rach na bwana okinya kelo ng'ato tidrop bwana cast igo ni simu to kori ketu bedo koro gona story. Okay, kana chopo Nairobi. Chopo sochiko. Tarika 1. Alore ina coach. Mano ne Saturday. Then I contact him. Anisa ni jama. Asechopo kae nikech luongan baba na nikech anadonge gwengi. Tulungan baba kisechopo abiro. Abet kanyo nyaka saa 4 kanene kobiro. Agocho. Keto na mana thum live. But actually sawa, is okay. Agocho ni mano I travel kia dala ni gani?
Awuok Mbeta from Mbeta. I remember nagocho ni kan Mbeta. Okay. Koro iwuok Mbeta. Ibiro nyaka Nairobi. Yes. Idonjo Nairobi sadi. Nachopo saa 9 otieno. Saa 9 mar okinyi Kogwen. Kogwen. Koro kisechopo Kogwen. Koro igocho ni ng'ama nokeli Nairobi. Yes. Anyisa ni baba sechopo. Wanyisa ni sawa. Then anyisa ni ara warom gokinyi. Kichabe kanyo na understand kichoke kaka ng'ato nyalo wuok e biro pika. Kichkacha omiwa time nyaka siche mwadwaro kapinyoru. Mano kaena coach. Kaena coach. Abet anyisa ni baba sechopo anyisa na adibiro. Saa 4 okobi agochone tumemo keto na. Then achuna contact my best friend. It's called David. Obenyo cheko biro Nairobi ka watimo mechanics. Kora ko let send Dave anta ankai batana kiangata kai mangama dagochne eno mari sani gidhi vikaenda mari nyisani travel and mabor nyisani Dave don't manu chieng loncheng nyisani Dave don't worry gisani adake od ngato to adak ji adek but adhi timo ng'wono mondo mi akawi aketi ot just for 2 days nikech nyathi mokongo shida makale ng'eny koro kapok agocho ni nyuolni and wabed kae just for 3 days mondo man ka diud kata transport idogla lan kech podonge tich minyalo timo nikech anan ka gi week nisan sawa bwana inde wade kanyo do notelo bwa chiemo na goero kamano koro kinyne wabed kode kanyo nyaka saa 10 then jamano en owuon kende mogocho na nisan ni Dave wokumi ntiere no idhi ndara abidi ndara abeti ndara kanyo mano do kan madhare abete stage nyaka saa 3 onyisa ni bi junction Kayole junction adhi Kayole junction okaya jama na gocho ni kendo koro simoloro daka matine en busy kendo ka gocho to tumemo keto koro kendo gocho na to ngeni koponi wacho ni atine jama to jini kaendi ji gombo ngeni jama ne tonga koro unless ni wacho no ne ngane mon wuoyo godo na bi ne wabiro kama I want you to give me the full story because this thing will be here and everybody will be watching it. Adwani kona ni ngane mon ko na kama to timore kama ke joge gin jok mane fail. Okay my friend okagombo na luong nyinge akwaya kama no okay ngima ber bwana ineno we moda kuni ngiri kwa wacho ni ngato to somebody will still repeat the same thing ineno to ambi okaero ni gik moko mine ni pande ngato nge fail kani ana wache kaka eno so just tell me ni ngane okay inemi se wacho ni this is a field the field kai wek damp ngato nikech ingeno ikia gima en ki koro an gisani nyasaye wacho ni toto yae gisani ngeni kafulo nyinge okay dhano mang'eny wacho na atimo gima kare but according to me ano kadhi neno komora okay dhi neno komori but koro kata kane wan gusiep ng'omoro madwa correct na ang'o to jikiae arwani koro ni ng'ane mono keli Nairobi ni biro ir ng'ane okay sawa abiro iro Ochieng Ugenya okay he's an artist we have been friend and friend obiro from other artist no ano kange but ange from the other artist called Fredija Kadongo Ochieng Ugenya ne tiyo gi Fredija Kadongo koro what was the agreement mondo mi chop Nairobi that is okay I called Ochieng after that okay Fred is a good guy by the way Fred mna Kongo bet go after I call you tinisa mi go biro dala mbeta mondo awuo to Fred agochone Fred nisani sani tapong but we are ni dwaro chance ka Fredija Kadongo to Fred nisani watem aborango ni to gomo na ngene Fred ngamaber tieko gimoro 2 weeks kamae tane ni Ochieng live adonjo live kanyo tane ni he communicator yan jamanien wukar Fred then I contact Fred then Fred unisani bana tulia adioro ni namba moro ka Fred poknoro na namba moro Fred no communicate kode Gochieng bakoro communication mano dong mara kodochi Gochieng mako kata kagi gine timre kanya daud Fred kanya gocho ne Fred banyiso ni Fred no wuoyo gi Ochieng mondo ti Ochieng Fred is a good guy mana kenda appreciate gima notimo nano en gima kare koro kano se wuogo Ochieng
Now, what was the agreement? Okay. Okay. Koro Wuod Ochieng. Ochieng ni okay. Madhe chal ngadi. Tension madhe to dende kan maber. Do an first born. To mi onisa ni madhe Owuondo. To nyiso madhe. Madhe. Gini maka makalwedo. Abende Fredino gola mabor. Wanyalo chiki nyathino. In case na biro dala bote mo mondane ni kata ken awe koni. Madhe nyiso ni kamano Wuoda. Bende giwinjre gi madhe. Ka gitieko winjre gi madhe to nyisa bwana inyalo biro tarik adi. Nyisa mokwongo an gi launch moro magi bet tarik 8. The Saturday mwadhe. Saturday. Taba nyisa ni sawa. An abro create time nikech an gi sani pod aonge fare makela. Nyisa ni then many fare to suggest date nyisa na bi tarik 1. Makoro na travel 31st mondo mi tarik 1 no. Uyudi Nairobi. Koro kana sechopo Nairobi tema gigo timre. Koro kise wuoge Ochieng wuod Ugenya maber muwinjuru ni tibiro ire Nairobi. Koro kise biro ikone ni chopo makusimbi mokone sawa kise donjo to iwe kanyo anga manyi gokinyi donge aya gokinyi ka ere kako timore mokichake dhi neno Ochieng kanye problem kanyo koso ni biro to kia idwa lugi wayo Ochieng no kia ni biro Nairobi ni biro this is my phone. Nyam kata tango ni messages kanyo kani WhatsApp. Para na gocho ne Ochieng danyise apenje ne Ochieng. Ntinya ka messages moka penyise kanyo bwana nangi sanda kama down ni kanyo. Then what was the response? Okay. Gimomi okoro Ochieng ne golo wacho no oro gari obiro homa. His best my friend called Ben Wodrongo. Ben Wodrongo called Ochieng. Mwenye Ochieng bwana we kitimo nyathicha kamacha. To Ochieng onyise ni arawe aor ne gari. Kore monyisa no oro na gari tarite Madareka kendo chako Wuonda na dhi junction Kayole. Marite junction kanya ka saa 4. Koro saa 4 kae kaka Lucy Marwa saa 4 kae kaka danga gochne advisor mara longo ni Jabez Wuod Mbeta. Kaka gochne Jabez Wuod Mbeta, thank you so much popote ulipo. Awinjo ni bisebedo ke support guy ni. Thank you so much kumaitie. Koro kaka danga kon na advisor mara ni bwana moko kumakamae. Kich by that time poka gocho ne gina leo. Poka gocho ne madhe, poka gocho ne father na. Wadi gi father na mana dago ka chamo sebet ka konyo madhe. Koro ling taparo ne wagochne Odiwo comedian, my best friend. Tacha ni kika gochne Odiwo ngene pod ni tich. By saa 4 kech Odiwo nyisa no work late. Koro achano mari chabeni mari nisho. Koro wagochne this guy called Dogo J. My best friend maromo through this Facebook. Nikech obe an artist. Koro kase agochne Dogo J tanisa ni bwana anta ankayo le kai. Datim nango munda chop komenti. To Dogo nyisa ni bwana kaw gari. Tipenji kisechopi town tiwachi ni dwa ikaw gari madhi round 16 Kibra. Tanisa ni sawa kachopo kanyo te maromo police maro tapenje ni bwana magi gari madhi round 16 tanisa ni to mogocho ne magi wogi Dogo to Dogo nyisa ni wenyathi no bi obi mondo warom tanisa ni sawa. Okay, thank you very much Mr. Dogo J. Kiuma Dogo wacha ni ngama no ng'eyo ni no be chieng moro no ng'ei kuwuok kuom an. Aneno ka jini ka mang'eny mokalo kendo gichiwo comments kacha. Aneno ka Lucy osedonjo kanyo endo. Lucy big up. Kasto Judith wacho ni mari wachno rach sana. Wachno ok ber ahinya an kana winje. In fact an kora donje gimopangi makia. And akia gik momiyo gigi gore kuoma. The other time ne en jano Obero Embe Ken Obero dumped Kebera, I don't know where. Jano also called me. And until as we talk, we are still with Chano. We are still with Chano here. And now we have this guy. We have this guy King B. And now Charles Ochieng ni kacha endo Judith Okelo wacho ni niko ndani. Awilo wacho ni Umari Mayo. Wa Umari Yo Charles Ochieng. Faith Ogol watching from Qatar. Umari Amosi. Thank you so much Faith Ogol. Charles wacho ni locked from Nakuru City. Umari, much love, sweet. Umari lungo this Tagal, thank you so much. Koro, woini endi ni Nairobi ka painkiller. O painkiller wachina ni painkiller kawinjo gime wach painkiller chakindika ne. Ntigi moro ogengo gino kanyo.
Wuoyini nobiro Nairobi ka, nobiro specifically to work with Ochieng Ugenya. Ochieng, they called each other, they agreed on everything, including the date and the rest. So immediately this guy landed or arrived, he contacted Ochieng, the person that they talked to. Koro bang wuoyo go Ochieng no, Ochieng osebedo ne ka bage nyaka nobi tarik achiel nyaka kawuono tarik adi? Kawuono tarik 4. Koro ambo osebedo kogocho neno mera wuona Ochieng and Ochieng is like okay. So when I made a call today, Ochieng told me ni endala, and I was like kare koro kijana ni dwa timo nang'o, and it is bad. It is bad, eh? I know the life in Nairobi, sometimes it's not very easy, but it's good to be open and say, Bwana sani podo kanya hosti, sani podo kanya video kodi, sani podo, you know, gimachalo kama na wino Mondi, thank you so much. Koro ginorach na, because ikia ngamangani kiny, or rach kopo ni atetemo ni ngatu gimoro, then the history remain ni bwana Germany kanadwaro kia nango, Germany notemo na kama. It's something that is so sad. Then finally Nairobi ukenda lage ngatu. Sama ngatu sibiro Nairobi ti idampe ochalo ngamiwe thim. Iwinjo nikech jok moko machalo koro Omari was not aware ni ngane biro. Samoro yudo jaskunde will host him maybe for one day. Or yudo sipne moro most sipne no be hosted gi ngatu. So such like things. Koro e feel ka gima kwayo waberudo joma be. Koro adwani ya kausimone gisani igoch ni Ochieng Ugenya ka wan live ka wawinja nene ya en ka Ochieng Ugenya omako simbi koso olengo koso wacho dango to ed kanyi to en gimpango manikech niko nani dwa dhi dala, and it is good kopo ni ng'eyo ke samoro nyalo dhi dala kore kodwari on Saturday, so it is better kopo ni etine onyalo absorbi to wang'ini kumibede nyaka that Saturday. Ketla orero winjo gimo Ochieng wacho. An ahero ga gik mi iti med volume. Wali iti gocho ni Ochieng. Ochieng mori toka. Ochieng moro Ugenya. Line busy gocho negi private. Gima kuni kake gogi private. May number Ochieng dong. Kor. Number Ochieng ni. Waro gocho ni Ochieng. Gogi private kadang omaki, kadang go through. Freddy Jakadongo be. Ero donjo. Fred is a good guy, and I just appreciate him. Yeah, odwa winjo ket la odwa winjo gimo Ochieng wacho. Ochieng moro Ugenya ok mak simu. Okomako. Koro ber ni Freddy ni ka Freddy mene I appreciate cha. By the way, congratulations Wuod Abeth ni pod ni loka konge. Congratulations Wuod Abeth mene no Nairobi mano mokwongo. Yes. Kada kuri chando iko mano. But ichopo Nairobi. Opodi temo. Okay. Yeah, okay. Anyalo appreciate nyathi gi leya maduong. Gimotimo na en gima ber mondo mi achop Nairobi ka. Oken yot. Ken yot moro mangano. Kinyal bukri ni kawuono adwa dhi Nairobi without plan. Koro Fredo plan ba chopo ka. But ngato ketho from kumachielo. But Fredo tiyo tije makati be neno mari dong. Fredo pangu ni midonjo Nairobi. Nikech ibe kata kani chako comedy. Dong nirang mana jombo tagene. By the way, an achako gire
ka Fred, by the way. Fred ne ebono wachini wewe urunya thiro donji Fred. Fred jakadonga, and I love that so much. Igana donjo githuo magara gima wacho de podonge batande msima ambe atonjo kanyu serious. Koro Fred jakadonga is so good. But koro enka you can narrate that story sama inti kanye ndi mundu winyi. Ngene I really love Fred jakadonga. So because he is here and this thing ene munu tudu makuru chopo kama. Konegi mineno Nairobi sama en loka ne ungere makata Nairobi. I think la gimana Nairobi kai tek do kanyal gocho ni nikech university ko kodi ba appreciate koro karango status mage isa ni Fred onge Kenya ka Fred to gocho loga kitambo duog Kenya kai to 2 weeks after this maba appreciate pero kamano would have bet tegela gimitimo nanya sayo medi kata advice Zamara jabez godumbeta jamano pako Fred kenen ngat maber embo pako Fred to goro ko Fred ko ya loka ochako ne kumoso ikech kumono so yeto okede successful okay mano ngeshi just narrate ne kako timore kaka ni biro Nairobi ko Fred na biro kaka no wuoyo cha no timore kama en ka okay wenda beth kaka no wuoyo buni kaka no wacha na bo chopo Nairobi timruok to timore. But koro ngamana dhie ire personally okaromo go mabe pokaromo go nyaka sane aromo mana gomari maonge ngamano ng'eyo chieng' mona aromo gomari andu gocho na masa mapiny tek ko gore ka gomari Nairobi ga jano the other time gocho kaiwa no Nairobi koro dira ne to ang'o timre gomari samuwo to ang'e wacho ni bas wana ayudo green card. Ayudo green card. Ko guse chopo kore ke yudo kanu black card. Kore manyo ngore. Omari donga gocho ni kai dogari. Ai kore ri mobiro nairo. Donga gocho ni kai dogari. Gimosa achiel kama. Isa ni ha. The moment you landed. In manyo yanti. Me amenya kumantie. Dong mane gimani kona. Do no kanyal manyo kech no do kidhi ne dech. Abe immediately maland agocho ni gokinyi do. Isa ni pokane igo in fact igocho naka kore ka donjo nen ko gwendonge pokanendo mabe na ngado sim then imiduogi gocho na tinsa ni Dave chopo nadi an kore ka chiro yani kore ka chieta nsinja macha pokamit go mabe pokamit kode nyaka seche mowuoyo kodi then I called him mokona ne ne jamano gocho na kanendo but kora amanya so after that anakia ka kosibet nyaka koro sani okay omanya to kaka no manya akeni anyalo wacho ni jamacha no ogona nini ogocho na then ongado then anma a call back ka call back to koro anawinjo mana thum oko old oketo na thum mose bedo release mose bedo recorded o entertain okay tafadhali ngata ngeni wan kaende kaka wan kaende ende Ochieng Ugenya is planning to do a launch on Saturday, of which I'm included there. And this guy also came thinking that he will be included, according to how they talked with the band leader, Ochieng Ugenya himself. But now Ochieng is not receiving the call, like we've tried kaina no kama call ka. Koma kitone komako toke tumane evi gine ilungu libyo offer koro wami gisane ilo ni wakonyi nano wami wayud ni kakidok dala kozo ere kakidwa timo koro hero Ochieng to selengi ngamini biro ineno Nairobi. What's your take koro? Omari gisane ongado is busy Omari ngeni katibeka ni chako gini dong wacha ni kani chako gini dong kejo mani follow to dong gini ne ide deni nyaka time ge thon nyaka ko tebe makata ni resign tiji moro mani timo kocha mondo me timma but they you are a teacher dong mabe mana na we class ni tim gini ate mujenga koro angisani uviki wuoje kacho ni Omari owinjo mos koro angisani Omari kanyalo wacho ni dala do anyalo dok mabe machano koro anyalo dok okoriemba but adok dala to gimanyocha timo dala momiyo na manyo tijni kicha ang'ena nyalo time kaketo chunya anyalo time nikech dala nabiro mana mkokoteni mi akony madhe ndakony nyithindo madhi school ka pen kila wach ni Omari kibo dhi launching no make sure ni kwero Ochieng wach no gi microphone
Ochieng wagochone goche sani, adhi gochone gi namba na, to namba na pok nolengo ga omako, though it is the same phone that I'm using to go live. I can't say near an Ochieng ok mak Simba. No. Ochieng mako Simba. In fact, there is an advert momningo bedne aurone sani after live. It's only that I cannot call him using my phone because it's the same phone that I'm using to go live. Then we would have used the one of Jano, but Jano is still not here. Is committed somewhere. So ko yudo well and good ang'o temgini. Ano kairo gik moko mikuodhe tok pass yani ati kiana no. Koro iwacho ni in passion ni e music, inyalo timo music. Yes, of course. Koro nitiere studio moro en osiepna iluongo ni en oyawe manyien iwinja iluongo ni African Master Studio. Koro kiny nateri record thum iwinjo free of charge. Goniero kamano bwana ano kano wadu. Thank you very nice. Okano wadu. Koro samogini go ga thank you. Ok net jok mini biro irgi go ogine. Meanwhile ingama ni kaendi podi nyalo wuoyo go Ochieng Ugenya. This guy is stuck in Nairobi. Koponi atene band ne opong. Band nyalo pong but ikono ngato in prayer ok chandre kama. This is so bad. You know, magi are some of the things manakanle feel I don't want people mondo kale. Iwinjo, miyudo ka ngato dhia kodi kumoro to drop kanyo. Koro kiko simu, ngama ko onge dong bidonga. Wiko wenya pala karibu sana. Mani logo ana wiko wenya pala je gala. Awiko is here. Awiko, thank you so much for joining. Koro kijana ne is stuck in Nairobi to no biro yu Ochieng Ugenya. Ochieng Ugenya is supposed to be doing a launch on 8th, which will be Saturday. Yes. Is it so? Yes. So Ochieng Ugenya kineno gini tafadhali kopo yingi namba nyatheni ogocho ni toke make. It is so bad. Kopo ni ati okedware miye pesa moro matin ma ingo. Jomodongo med modongo odhi dala. Kech Nairobi ka to biro chandore jibiro chae humiliation sketch edhi od ng'ani orwaki diriyo kinyo put ni bla gik moko machalo kama nan transport and the rest. It is very expensive in Nairobi. So to kanu biro nowacho no dhi host ikoso nowacho ni ati ni biro dhi tiyo kode timany kumidake. Okay. Atemo nyisine ya kana wuok dala Ochieng nowuogi madhe. Madho nyisa nyaka no Ochieng nyathina biro Nairobi. Nyathina kia ng'ata diketa Nairobi. Kata watne to gimoywago sana. Kumodho ninde. Madhe wek deo. Adhi timone nyathino gimoro amora be nokonya bachopo kuma antiere ni. Exact Ochieng. Yeah. Manyiso ni nowacho no dhi host mane point. Ngech ng'ato nyalo yitiyo kodi to wacho ni yen ka nyalo yudo ng'ama dago no well and good. Okay. Man ng'ati dago idwati. Nyalo paro kana oro ni message moro e WhatsApp dad adwa biro kumintiere by that time nang'eni ni Kisumu. Sin dad chinya gombo mondo atim gini nikech gima timo ni ahinya to ma talent na mondo mi by that time nodo ka Wuod Fibesen sani bwana okinyal bet gi talent ni dala ng'ama biro konyi onge manjo manyalo konyi wer kata freestyle mondo ikete Facebook but na luor ga kamano nikech Wuod Fibesen sani obed no dongo nyathi kich to ng'ama no konye onge no expose talent ne bogolo ko biji oneno koro Wuod Fibesen mano bedo ka encourage corona or message ni dad adwana bi kumidake mondo mi kata kaya da yud ng'at manyalo bet go mondo expose talent nani mondo mi chieng' moro awuog kanyo tisa ni dwa biro Nairobi tanisi ni kin Nairobi I'm sorry okanyal biro Nairobi no mane gima nakoni yeah guys nakoni at town ni wacho ni dwa ni bi kuma antie takoni anan town anan Nairobi by that time napani ni Kisumu nikech Kisumu ang'ania anyalo kata biro kata for 2 days then adok neno madhe nikech kachen transport ena na 500 de kende koro kana biro kai bapar ni kawuoyo ga kodi nyakiwinj ga kama dhena nyaka mosi asiwo nyaka madhe ang'e koro madha ni bise koro situation ni Nairobi sana emo mi akelo ni gino kana chopo makora sechopo Kayole Junction majamani osetamre mako Simba makora dhi Kibra ne poda linga 2 days ga chandra then kech madhe na kaka ng'ama tuman piny kanyal wacho gimoro amora ire ogocho na okamaki then aling
Tachopo ot tanyiso Dogo J. Esa Dogo J. Dogo J mono host kibira. Tanyiso Dogo J my mom is down. To gimose timre ni en gima rach. Okanyal pando janyuolna. By that time wedo ka father na be gocho na to nyiso advisor na bwana. Wedi ok mak simba. Temi wuoye kode mak simba. Tamako sim dad tanyiso ni dad. An ngama na dhire. Biko bantu otek lembri bwana biko ling mos. Weche tek. Ngama na dhire okayudo. Mangano be angena bro yude gisani pod amiye time. Misa ni sawa. Goch ni madhe, temi goch ni madhe, tagocho ni madhe. To madhe niso madhe ni madhe anta Nairobi. To kan Nairobi kata ngama na dhire okayudo. But I do siepa mokan Dogo J. By that time madonge Dogo J. Ngose wug madonge Dogo J gingere. Makore mwisani miya Dogo J awuogo manwane kapa timre. Okay. Temanyisa ni sawa woda kikibed ni ba Nairobi tongibet itimo gik maricho icho Nairobi ngamo hosti kanyo no appreciate katumia kata 2 weeks moko amani transport duogi nikech Ochieng nowacho ni wenyathi no manyi transport do bi by that time anang'enia abiro tarik 8 abiro tich nikech nonyisa from 2nd to 7 to enena teach ma ipango gik moko kaka mag launching gi koro mane gimomiyo na arakisha mondo abi kech na biro gi transport ma bende ni anyalo bira kata gi pesa moro fuko by that time neda doka mondo mi atulia gi madhe na menyiso ni yin koro ni manyo mana transport kende fixed abe chingeni ya mani katibende sana kanga to oda ini bana uri ya gino wazinu maria baba anwe gona ya wagwe ogone Ochieng asemol gone Ochieng uru Ugenya ana asemol chaon en manane ayudo ka chenro ni chenro de mbele wa silboy wana wiriga iyudo ka mbele bate sero joga chane no maria ndini kacha awiko wunya pala bene kacha magukuru wasani madongo kuri no malugo agala nikaje cha endo osiep no masirias no okmo kawitu maka wiko hundwe ma awiko wunya pala de afrobenga ineno gimoro ni puodho ma ni konga mama de mokelo na koko ni chiega ne penja gari podi methui olala jojo ana wiko wenya pala jeye awo mano kuri longoria wiko wenya pala enka embe owinjo moz imsani tafadhali kai in kai beda Frank wachnia nyathiwa agombo tiyo kodi taonge kaka hosti kata odopo iwinjo to kigol ngato all the way from home kaka kijana ni koro ya dala to biro leo Nairobi koro chune ni kata gine classmate moro mununge ga chon baba dado ni wacho gari Nairobi kadi ambe anti no umari Ochieng nyalo timo tim marach no okay exact nedo nyisa gi ma friend no nyisa ni band to podo pom ma friend no nyisa ni Felija kadongo ni kungu wewe nyisa no pom makoro Fred anan frigil Fred ma Fred nyisa ni bwana abro manyo ni koro nang'enia Fred onyuolo yamacha Fred manya te Fred kabisa in fact koro wanya wacho ni magur Fred ma misbehave koro nyakwar Fred Pero Ochieng uru Ugenya wuod Fred. Tana nyakwar Fred. Koro iri nyakwar Fred. But Ochieng timone gima ndaj ka poko kodala kamana keche kore kodhi kodala. Ye kore kodhi kwa kedala sasa. Onge shito mari. Yene ya. Samoro ntiega ngero moro miwacho ni ya. Gimoro sami pango timo nwadu. Bed kingeni be bro team ni nikech karango kata in history mar Ochieng gi Fred. Ochieng was a disco DJ. Kadong mano ne winja live kacha. No kwa nafasi kaka bena kwa do. No kwa nafasi ka Fred. Ma Fred nyise ni lawa Kisumu. Ma iparo gi ma Fred nyise no lawe Kisumu. Maboti mrena lawa Nairobi. Ma Fred olawe Kisumu do. Olawe Fred Kisumu. Yini lawe Ochieng Nairobi. Kaka no lawe no. Oyudo gima no dwaro. Kora bera lao to kayudo. Kori watimo nango na penji kwa chako kae chendo wer tasichu ne idhi golo jama no siepa
ne pod ogolo promotion moro kanyo koro apani nyalo tiyo gi that chance mondo igol that thum midwaro iwinjo kwatieko ka ami number and everything koro connect go kiinyi tidhi golo thumbini go tiduogo ka digolo thum ok adwa gimi wacho ni Umeri nowacho wache live kata ni ambe dhi luoka kisedonjo dala kocha kata ka chieng' moro ichopo kumoro adwa ni iduogo ka iwacho ni hawa Umeri no connecta thum na record wuok kama sawa Umeri ng'eni sama watimo gigi nyaka ibed kanyo nikech ing'eni an gi sani onge ng'ama ong'eyo Rambo Frank Mosi ni Mosi na ng'ano iluongo ni King bi Wuonyandhewa ng'eni sani kadonje field ka to gin momiyo koro jogi ng'eya King bi Wuonyandhewa momiyo kata Ochieng pod Ochieng maybe ong'eya lakini okian koro dhano ong'eya dong to dhano ong'eya from you koro ng'eni sama timo gigi ami luor kaka babana mabe onge chieng' masiga koli baluongi gi nying moko kaka dad aparo ni messages kirango dong mane nying ma mostly atiga go mabe ya appreciate ga sana koro ng'eni sama wadhi timo gigi onge kaka nyalo timo gi kikia kichile minyalo nyisa ni wadhi ni YouTube account gi sani an pod aonge mago to rionge gi YouTube account to Facebook tiluongo ni Facebook natiga gi Jarunda Junior Jarunda Junior mano nying mano miya gi ma friends mara nikech an bedhe an na perform ga nagolo kata song ne school kata anyalo paro high school nagolo nini nagolo journalist nagolo ne gi tune mag perform go ka gidhi introduce news aneno ka biko wacho ni oyuknwago kidogo hero onje wan wadhi thumbe ni ine binge thumbe ko ng'e kepenjo ni man if Freddy ko penjo ni mane to ji ong'eyo keche at least ji wasemielo thum Freddy ng'e in wacho ni ji pod ga idonge kata YouTube pod onge koro manyiso ni wende ni pod in gi wi in ng'e wer midwa golo mari nyalo paro kana nyisi ni Erameri watadagi gino miango Erameri watadagi gino midekre aya onye amjimo koro kisani adwa golo wer ma kaka nadonje Nairobi ka mane wer madwa golo mana chako ndiko from today this morning kaka gidogo J my best friend idwa golo mano wacho ni idwa golo ni Ochieng wer ok ni kaka ne donje Nairobi mano wacho ni anyalo nyisi hata the studio ade ni Ochieng Ugenya e studio linganyisi omari linganyisi nyalo paro boss wenya semo dong tiwer ma shida to ko luongo ga nying ate shida mokale dong koro ma this come from the problems of past on of suffered koro mane gima nyalo timo kanyo nikech sani Umari wanyalo wuok ni kiny wadhi golo wer dong Jabez Wuod ahero ni ka ing'e Jabez Wuod ahero owacho ni oyiego kabisa is getting home though ni koth chwe okay koro mane provider mara Jabez Wuod Mbita advisor ma o support thank you very much sani en kanye en Nairobi Mbita koro be pesa oro tichamo gi Nairobi mobe na pande kapok ayudo chieng' magine jok mane ji mane focus ga manisa Devi chopo nadi to no kadwa migi pressure kech the moment mana chopo Nairobi tanyisen bana ngacha pok ayudo jogo do bet kama giol but na linga mondo kiging'e gima timre onjinwa thum okay Mari agolma adini mana ikechingani Mari mawuok ni maber mosekonya ng'ato wacho ni kik iluor miwa namba watim kamacha mawi Ochieng kwore wonya chiw namba ya namba na public ano kadwa no timne no 07 01 ne kausimbi i comment namba ni longwan live ka kausimbi kanyo ket namba ni koro idwoko volume chien ere Facebook ng'ani miu namba ne ukedera pesa odhi dala nikech an tok danga wuonde an kende ake sorry okay ket namba ni kik iluor miwa namba ket namba ni kanyo comment gi namba ni kanyo mondo wagine mondo kaste me wacho ni imbe idwa ni donje thum wayie ni ete ni dhi go ngeng'o ka ng'ane ka Ochieng but koro onjno matin wawinje ni to ini go mane kong'o to mit kiyudo miero mimadho kaka ineno tungeri kake dwaro koso meri kake dwaro mano paro ringi donje paro ringi jathum anaweyo koro gonwa thum ise comment
Isechiwo comment? Isechiwo namba dong aseketo kanyo. Sawa. Koro miwa. Mari. Wanyalo introduce song kae. To wan joma kiny wadhi studio. Ng'ato to nindo gi studio wade sani to kiny opo bana ni wendo osewuok. Mari wadhi timre nani? Ionja matin. Ionja matin to. Matin to. Ki onjo matin ok onya kawo te. Ionja bathe matin. Ang'o miuluor bwana, talent ni ng'ato ok nya dhego bwana. Era machunya gombo. Era marawino. Ani? Era machunya gombo. Ikona mi backup ni. Era machunya gombo. Era marawino. Era machunya gombo. Era wino. Tota wino. Totia wino. Baby a wino. Nyagi Joy. Oh, Nyagi Joy. Tota wino. Nyagi David. Totia wino. Oh. You are David. Totia wino, mami. Omene gimalo kaka ne omechawa chako gene. Era machunya gombo. Era marawino. Sugudu. Era machunya gombo. Sua. Era marawino. Sugudu. Tota wino. Digi. Baby a wino. Sugudu gudu. Nyagi Joy. Kiki. Tota wino. Sigidi. Na Ugenya. Sugudu gudu. Tota wino. Sigidi. Nyasifuyo. Gudu. Tota wino, mami. Tota wino. Tota wino. Tota wino. Oh, Awe wapenjo. Tota wino. Ores penjo. Oh. Tota wino. Wombita penjo. The best advice amara. Mano kori luogo ne King B Wanyandewa. King B Wanyandewa. Ni era ne machunya gombo. Era marawino. Era ne machunya gombo. Ani era marawino. Tota wino. Era wino. Mama penja wino. The best. Bit bara tayari mana se kwalo kolo di gola moro. Ngano ngeyo. Iya de suri. Era ne machunya gombo. Era marawino. Era ne machunya gombo. Era marawino. Tota wino. Ana era wino. Mama penjo wino. Anyoma wino. Anyoma wino dokadio mari. Dog beti kwaro benyo mongado koso monyeo ke matero dalagi. Minyeo koso monyeo. Onyeo dog tero dalagi dhi nyombogo. Ene monyeo tano tero ne. Mari bedi ngama ber. Ayo ngama tero dog dalagi champo kawa. Ingeni kwa kawa re. Ngacho kawa tembo kawa. Koro namba dida kasane no ka obiro ka endi chake wachane kendo 0701 60 58 11 Bas wole nyake na namba munu dwaro 0701 Somos jemoko ni jaman 0701 Awache ni somos jemoko ni Guinea Cambodia 07 01 60 58 11 Gisani endi koponi atin kata kumoro minyalo ywe miuru nyathino tim yweyo kapod rito konyalo yudo launching Saturday ka onge to jazz gi chunyi se to mari be chunyi op kanyo hope nitie poko wacho no kodwa sime moko make ore very sure en monde kene ngeni mabunya gino ndeko 07 correct 01 60 58 11 mane number Bas, mane namba na koponi ati un chuo mokareyo to dwaro ng'ama nya biro luoko sande tuwe ka nende ot samudhi tich unyaka oboye ne mari chako timo nyulo go no ok gine andu dong ne maberia ka ane ma struggle monde chiem geki bet kora ke bodenyo for no good reason to ambi biro wachio obedi no kawa adenyo kinago and I don't want that so ka ane ma struggle monde chiem money automatically is a bit more the fat fast sorry koro ko poni ati ne fasting it's okay to ko poni ngeni edwani ibet ko moro mibo chiemo na irobi ga chiemo tigire mano koro nyake emanya manya ni hawo it is say that okdala kata tim na ngatu mabet ni maber anta yo mari korwado ngeni chiegni yani ochiegni gi dok lakini bor ke chitiyo gi gari wonya
agi ni nyalo timo ne gimoro. Sana. Bana aparo ni ngena biro kae kinde miluonga. Ana nyisi na travel. Ma imani nyisa. Ben wawuoyo godiwo. Moni go beni waromo kodi godiwo by the way. Nwa dwaro kwero. Nikech kwer kawuono eka kiny oko binuore. Iwinjo. Ko kwer kinye oko bitimore nade? Oko binuore. Koro ingeni an aheroga gimoro miwacho to rumo. Ok aheroga gimoro miwacho yani kando kando. Sorry, ni hitilafu kidogo kwa mtandao, network no chendo. No problem, andike status na kanyo ni adwaro wifi mar Safaricom. Nikech network ni chanda mokber. Network chanda mokber. So, guys, winjo gimotimore, jamani iluongo ni David pode Nairobi ka. Obo bedo Nairobi ka for some time. Kwa pimo godo yamo kaka nyalo timore, wang'i kumo nyalo donje achiel ariyo adek. Talk better ahinya ni ng'ato luongo wadgi to biro damp Nairobi kaendi. I know people must have a story to tell, but some are very, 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 very sad. Like the other day, Nwa share story mar awiko Ugenya pala ni kaendi. It is sad, but yudoka lawamo kuketo ne ng'ato mano stoche. So it is so bad ni chieng' moro ka ng'ato pimo story to iketi stoche ng'ano as one of the obstacles monotame. Onego bedni stochi bedo kanyo kaka at least jok momede like an narumo go mari chieng' moro ka leo Nairobi blah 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 blah. It is so good. It is sounding kara ko pone thought kori wache liendi. It sounds so good, no? But orach ni koro bwana in kumoro tiwinjo kiwachi on the negative side. Ni ng'ane gi ni monotimo na kama kian chieng' moro no nabiro Nairobi kado bedo jathom. Chieng' Wuod Ugenya noloro na simu. Ok en ga gima ber. Ki Ochieng' Wuod Ugenya. And gigi ne timore ga chon. Sani nikech omari gini nitie ok bitimore. Utimo twa air. Koro koponi ati luor gik maricho. We timo gik maricho. We are here. It is called Truth Meter. LTN, Luo Trending Nation. This thing is all over. On Facebook, on TikTok, on Instagram, everywhere. LTN, Luo Trending Nation. That is where we air them. So, kikitim nengatu gimoro marach. To imbende, you have a brand to protect. Beke kor, ngatu bina inbox, ni umari, kiano kete umakamano koni ngotem kama. Danga yanyi inbox, nga mubiro na giweche mofu, ayanyo jie inbox kanyu mara. Kor, inbox kanyu bibiya kingeni ati, itek. Kiki bina inbox, tige igimoti kurene raji. Biki seti mugimoro, inbox kanyu, Biki seti mugimoro, bigara kise duok, kata kidwani duok nyathini dali wachiru mari. Nyathino na winjo kako wuoyo, adwana miya transport maro bla bla. Kata nyathino na winjo ko wuoyo, an kumoro ka unyalo tie bla bla. Nyathino na winjo ko gik moko machalo kamano, wadwa positive. Ok mar simo ji ni ati mari gimene timo kina ngongo. We shall be air them out. I'm called Omari as the truth mate. I say it the way it is. We put it and we don't have filter. Niwo biro pando ni kama ko wawacho ni nyathini no biro Nairobi kani biro tiyo go Ochieng' Wuod Ugenya to Ochieng' Wuod Ugenya lenge pogiromo nyaka no big full stop. Koro ingama winjo gini, you can take an action mane maybe inyalo wacho ni bwana nitiere kumoro kama be so here for some time kata anyalo host if of gimoro chalo kamano. Only that jok madwa simo wa mano gik baonge ke anwayo kendo ma wacho ni koponi biro na inbox ngata man ka kibire inbox giweche man nono ni keno mari okitimo gimbe nengo mano to wadhi fenjri gori bi ni winjo gimotimore in gi solution to that thing. Only that. Otherwise, I thank you so much for those people that were there. Kijana ni kiny ne mondo golo thom kiny wayao ne YouTube. I don't know chieng' mathom biro rumo. My work is just to connect in this studio wangi kako nyalo golo thom nikech onge pesa. Then mixing the rest gikiana ngo wabiro lando nuka thom owuok en kaendi. It is called Germany iluongo ni King B, but studio en mar osiepa moro apalunge Kido iluongo ni Kido Jaogana. Kido is a great friend of mine. Nikech gima osetimore ne, we shall take that initiative
nikech Germany nowacho ni en gi thumbe moko iluongo ni African Master Studio. African Master Studio. For those people that maybe are willing to do their audios, you can check my wall there. There is a post that I just posted, and I was given some slots. They offer wabiro tiyo godo me kabiro miyo Germany. Akeni dhi golne thumbe adi, but adhi miye. Yeah, so odi golo thumno. It is this one here. So immediately after this live, I'm connecting him with the studio guy mondo gine kaka ginyalo record ne wende. Meanwhile, ne ng'ata ma nigi anybody of manigi help mora namba nyathino ni kanyo no endo 0701 60 58 inyalo keto ne fair, inyalo timo ne gimoro inyalo absorbe, maybe en gi kumiti ko siluru tich matek ng'ato nyalo luongi to en gi kar mjengo ka ng'ato luongi mjengo. Okay, Omari. Bana analere nyakete gi chapat. Idongo hotel koro kata tede nyalo tego. Network chando, we want to conclude. Koro in short iwacho ne ka ng'ato yudo ni tich moro nyalo tego as we talk. Okay. Can work. Inyalo go mjengo maber adier. Okay, chakre ni wala bana nyisi adier. Anya timo dak elwedo mania ka chung to luoko wanga to bet. Matich masetimo sana emana dhiro mkokoteni. Be atime be kaneno nitie challenges moko makaneno nikech kachi laro tich makachopo an kore lare tayie kata doko nindo. But kore ngeno chakre nyuola pokatimo tich matek, mane tich mapongo timo matek mogik. But kopo ni ng'ato nyalo miyi to you are ready to do. It can work. Okay. Aya, Lucy yangu wacho ne nase loro parcel mara yang. Do yanyo ng'ato but no se loro parcel. Okay. Mana dier wuod nyagena ne kanyo no endo. Onyalo bedo mechanical engineer. Okay. Ber lakini Ochieng opim gi mare debe ne mano kaka ji wacho kanyo no endo. Network mechendo sana keni bu yudo ai kanyo no endo kech kone taneno ko kwamo keni be wan maber kono koso wakwamo mang'eny wan bende keni wanyalo pari wawuoyo to kare the other side wakwamo seriously. Koro ing'at man kanyo no endo waduoko ni erokamano ahinya ne wan kae gi King B Nyandewa. Iwinjo kaka wacho namba ni oketo kanyo 0701 60 58 11. Inga man gi tich moro, inga man gi connection, inyalo miye kanyo no endo. To Wuod Ugenya imbe bang' mamany Germany mondo ikone one word. Nikech samoro in puri kete no riti to koro embe en stranded okia gimotem Nairobi ka. Thank you so much. Let us keep on supporting LTN, Luo Trending Nation. Kor kabiro yawa. Aleo. Feze ini leo kawaseya. Ini yuro kwa tieko in kore kedo. Baba tomano timureni marach manare no ya. Ini biro kwa ya. Yawa. Ini biro. Facebook kwa winjo maber. Okay. Owachi ni winjo maber. Jo TikTok koso wune ma urgi seda. Koso jo YouTube ere ko man gi sida nikech messages okana no kawasidi ya umari ukwamo en problem mar network but very soon wambe wabiro mana bedo ma stable. Meanwhile ne ng'at mono kawo kinde ne mondo bir kodwa yare nwa chaki nyaka sane adwa na duok nyero kamano. Number boy ni poda de nuoyo for the very last time 07 01 60 58 11. Ndek namba no kumoro boy ni onge kuma bede Nairobi ka. Yo kumia mawie yawa. Dine YouTube LTN Luo Trending Nation kanyi magi trend. Ka wasitieko wan wadhi. Warome TikTok bang' seche moko kono kwasichak kwa yuro data. Sane we waguru wapodwa ywe matene wapodo wang marach. Wang marach.
Katieko Ochieng Wuod Ugenya mowuondo jamane benege launching. Otimo launching egesa tafadhali. Waromuru kanyo wamiuru Ochieng support that he deserves. Yeah. MCs man kaecha endo wan galuji panoran wan gotam wang mogo Omari Nash mawuoyo ne is LTN Luo Trending Nation.